mass communication gima sigana mamoi be nya bedo ni maik mupogo kata politik ro komoko en sigana mise ujo ni enya wacha dier ni entie ni gima timore. Aero kamano kuom miya thuolo ni kendo awacho ni mae gima en gima timore kendo en gima dak wawuondre ni onge to hera gi japuonj nikech mondo omi max onya bet gima ber to kendo en gima rach. In kaka japuonjre mabet osiep japuonj ibo tieko ti max momigo ing'eno gin meki tibo tieko tidhi biyud tich bidhi kar tich kuom in to you it is a benefit en gima yudo kokonyi biyudo tich tiyudo ni tinde mondo joyud tich en gimoro ma okyot kabisa. Koro kaka japuonjre onya neno ni gino ber nikech dhi konye tieko piyo piyo ka jowadgi manoparo ma pod ne gin go koso graduate pod bet e school ento setieko to dhi yudo tich. To be dak awach ni gini ber nikech nyathino koseyudo tich bikoro odhi a field of work makoro tiye ibo yudo ni kirango gimiluongo ni competency in the field of work kakitiyo iyudo ka nyakono kata ng'ama neno siep japuonj no max mano yudo ka ok gin mek adieri. Awach ne en daktari ibo yudo ka results mo ogolo e lab ok gin gik madieri to gigi biro hinyo jopiny. Koro hera gi japuonj nikech max ni ok anya wacho ne en gima ber to kanya wacho ne en gima rach nikech iyudo ka japuonjre en odhi yudo benefit to gino be biro kaka ne oko wacho ubiro gi package. Kin japuonjre tin osiep japuonj ko biro e class ok ochuno kata nyaki dhi class ibeta beta kanyo ina lazy kata classes go kidhi itieka ni exam ing'e ni kobiro ni tadhi yudo mong'ere. Koro hera gi japuonj nikech max ni en gima dier to en gima endelea kata e high school piny kocha kata e primary en gima timre kuonde duto te. Emane gima nyawacho. Erokamano ahinya Rex in gi lek mar timo weche gi mag chike